Senator mar County Manarok Ledama Olekina onyiso jodak man Tulele ni winjruok osebedo e kind weg kambi mar Brookside kod okumba mar nyamburko mar yudo yo mar chiwo chudo e masira mar apaya manoweyo ji ariyo ka owito ngimagi. Kolose kar jot mar obila man Tulele kama noromoe kod anyuola mag joma nowito ngimagi. Ledama nolero ni ber mondo mi rawere oket arita e kinde ywago jogo mowito ngimagi ahinya te kinde matend piny Kenya yudo seyo mapek kowuok kuom rawere mago mag Gen Z. Samson Rukunga ma en OCPD ma sub county Manarok ma ugwe omedo ni apise nitiere thuolo ne oganda kendo kwa jopiny mondo mi owe loro apaya ahinya te kinde mag timo limbe. Jatend rowere ma Damat Moses Malit nopuoyo obila kuom riwruok kod anyuola kendo kwa sirikal maduong' mondo mi oyaw apaya makono kendo gor makare mano biro konyo jogo matiyo kod apaya ka ikruok mag iko sani dhi nyime. Area yetu na hawa vijana wetu walijaribu kuweka amani, sababu hiyo maandamano hawajagusa kitu yoyote ya mtu, hawajaweka maneno mengine mbaya. Sasa tunawashukuru sana. Ningetaka kushukuru wananchi wa Tulele kwa sababu wameketi na sisi hapa. Tumekuja hapa na Mheshimiwa Ken Aramat na pia tumeweza kumpata mwenye gari. Hii gari ni one of those trucks ambazo imekuwa contracted by Brookside. Na wakati hii ambaye tunapitia hii njia ngumu, lazima tuhakikishe kwamba tumelinda mali yetu na tumetimiza amani. Ama namna gani? Should there be an accident, they should stop blocking the road, because this road serves everyone. It is our image. It serves the whole country. It serves members of the tourists who come from very far visiting our country, and especially during this period of high season, because of the old beach migration, they shouldn't block the road.